Penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kawuono chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Kisumo, kendo amor mokalo ni wendowa kadhi miye thuolo to bonyisowa ni wantiere kanye, en owuon nyinge ng'a, olonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel machiegni e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. An gi nyinga iluonga ni Richard Agai. An OCO cataract surgeon. But much more above all, an eye specialist. Kamati ni iluongo ni Oasis Doctors Plaza. Kae manene jotuo duto te mag wang'. E jogo duto te mobiro manigi chandruok te mag wang'. Kae mathiedhogie. In kaka laktar molonye weche mag wang' kendo wang' ema neno kama wantiere ni. Mori nyalo nyisowa ni thothne chandruoge mag wang' athoro ga bedo mang'eny marom nade e pacho ka ahinya e gwengewa mag Kalu kaka Kisumu kama wantiere ni? Generally, tuoche mag wang' ng'eny. To ma thoro bede mang'eny moloyo gi te. Kwang'iyo gi achiel kachiel to wayudo ka allergy ng'eny moloyo gi te. Apart from mago nitiere mag hinyruok, nitiere moluwore kod gi tuoche mag sukari, nitiere moluwore kod tuoche mamoko mag del mopogore opogore. Kamano. Erokamano, nyadwa ni mondo mwang'e ne hinyruoge mag wang' kata eye injuries mana kaka ipimo ni en achiel kuom gigo mathoro kelo chandruok mag wang' pacho ka a. Seche mwacho ni hinyruok mag wang' watemo wacho nang'o daktari? Seche mwatemo wacho ni hinyruok mag wang', watemo wacho ni nitiere gik moko manyalo kelo hinyruok ne wang'. Gik manyalo kelo hinyruok ne wang' wanyalo pogo gi e migepe ariyo. Mokwongo wan gi gik moko ma dho ngere luongo ni mechanical injuries. Tiende ni kama hinyruok mar wang' biro nikech nitiere violence, nitiere gimoro go wang'i machalo kaka mpira, kata kidi, kata rungu, kata igo e dhot, kamoro amora ma nyalo kelo hinyruok ne wang'. Then mar ariyo wan gi miluongo ni kakoro gik machalo chemicals odonje wang'i. Mano koro waluongo ni chemical injury. Kanyo moting'o gik machalo acid, oting'o gik machalo alkalines. Yes. Mowan gi mechanical kod chemical, tiende ni kwacho ni mechanical gin gigo ma nyalo tuomo wang' kata nyalo hinyo wang', to kwaduoge chemical koni gin gik mopogore opogore manyalo donje wang' miketh wang'. Kapok wadonjo ahinya e hinyruoge mag wang', wabong'eyo mechanical kendo wabong'eyo bende chemical, mak mana ni wang'e kaka wang' chal kod fuoni mopogore opogore mag wang'. Mondo mi ka wadonje matut e weche mag hinyruok mag wang', to wang'eyo ni thothne seche ohinyore gi kar kanye. Wang'e ne wang' kod fuoni mag wang' kod tije mopogore opogore koka wadonj matut e hinyruoge mag wang'. Wang' kaka nolose, wang' actually dwa chalo kaka kamera. Iyudo ka king'iyo wang'i nitie kamoro marateng'. Kama rateng' e wang'i no waluongo ni cornea. Kanye glass mar wang'. To kendo en kama light gimoro amora ma ineno nyaka kal mana gi kanyo. Koro mondo mi ine gimoro maler, kanyo nyaka bedi ni ler maonge injury moro amora motimore ne kata mbala moro amora momake. Nyaka obed gima clear kabisa. Yeah. Mano koro wantiere gi kama rateng', wantiere kod kama rateng' no iluongo ni cornea. Then wan gi kama ineno marachar no. Kama rachar no waluongo ni sclera. En pien wang' matek, en cover the whole eyeball. Inyalo kata mule gi lweti nikech nerve mar supply mare ok ng'eny ahinya kaka kama rateng' no. Kama rateng' no kinyal mulo gi lweti nikech en gi nerve mang'eny kabisa. En lwedo ok nyal dhiye. Kamano. Then pod wan gi lens manyaka mi nen, wan gi gimoro ni vitreous moting'o pi moro e wang'i kanyo, ma semi liquid or gel like a substance. Kendo wan kod gimiluongo ni retina machalo suka moro moting'o nerves e wang'. Kaka picha na moko mogor kanyo go nyiso to ok ginen maler ahinya, paro ni ibor kodgi.
Kamano. Erokamano ahinya. Kopogore kod mano, wantiere kod leche mag wang' ma bende kelo remo, nikech kaka fuoni mamoko mag del, rawang' bende dwaro remo mondo mi oti tijene e yo makare. Kamano daktari? Kamano. En kod remo, en kod nerves mondo oti e yo maler. To nikech ka onge remo madonjo e wang'e, kata ka gimoro timore ma wang' koro ok yud remo, to ok onyal neno e yo makare. Kamano. Erokamano ahinya. Nerves go bende gibiro e kidienje mopogore opogore, kaka wabro medo leronwa kaka wadhi nyime kod chenro ma kawuono. Mana kaka iwinjono jahera mar penj laktar, wang' nitiere kod fuoni mopogore opogore. Wantiere kod kama rateng' e wang' minyalo neno no, wantiere kod kama rachar ma bende thothne inyalo neno, to bende inyisowa ni inyalo ga mule. To ok mano kende, wantiere kod lens ma bende ang' nochok ler madhi malok picha kata malok gimoro mineni ma en gima kama. Kato bende wantiere kod leche makelo remo e wang' kachiel kod madini, nikech mana kaka fuoni mamoko mag del, wang' bende nyaka chiem, wang' bende nyaka yud muya maler, oxygen kod weche makamago. Daktari, ka wadok chien e weche mag kidienje mag hinyruok mag wang', ni wayudo ni wantiere kod ariyo, mechanical kachiel kod chemical. Wachak kod mechanical injuries ma bende nipimonwa ni gin gigo ma bende mulo wang' kata hinyo wang', kaka ituomori, gimoro goyi kod weche makamago. Kamano. Mechanical injury en ka gimoro go wang'i, tiyudo ka these injuries wachak wapogo kende kidienje ariyo. Gimoro nyalo go wang'i tiyudo ni iwan gi mwaluongo ni penetrating injury. Tiende no go wang'i mohobo modonje i wang'i. To nitiere machielo ni perforating injury. Perforating injury tiende ni odonje i wang'i motucho, kendo chako tucho toke kocha, koro en gima open. En gi two holes, entrance to gi exit. Mano waluongo ni perforating injury. Koro gin kidienje ariyo goeko. Koro gimotko ka gimoro hinyo wang'i, koro wang'iyo ni to gimo hinyo wang'i ni wacheko ni to otuche nyaka through and through, koso tucho mana oko, tucho mana one way kende. Onyalo goyi be obindi, ok onyal tucho be. Nitiere manyalo hit like a ball, a basketball, kata a soccer ball, nyalo go wang'i, to kogoyo tiyudo ka ok otucho. Koro mano waluongo ni blunt injury to the eye. Yes. Digi bede machiegni kod open globe kod ma gima wacho no, awacha temo wache gi dholuo, iluongo ni open globe injury to gi closed globe injury. Yes. Mano en mechanical. Mano is mechanical. Mano en mechanical. To e ariyo gi open kachiel kod closed, mane ma thoro bedo mang'eny? Ma closed thoro bedo mang'eny, kech samoro ng'ato go yangum, gino thoro bedo mang'eny moloyo ma open injuries. But nitiere lacerations matimore kata eyelids as a result maybe of accident, home injuries or home accidents timore. But mang'eny ahinya yudo ka blunt injuries ng'eny, malo penetrating injuries. Ma en gigo ma thoro timore, onyalo bedo open, onyalo bedo closed, mana closed kaka wacho ni ma thoro bedo mang'eny. Seche ma koro wantiere kod open kata closed, ma koro fuon mane mar wang' mohinyore, daktari? Sama wan kod open injury, anything can happen in the eye. Onyalo hinyore kama rateng' miluongo ni cornea no nyalo hinyore. Lens nyalo bedo dislocated inside. Retina be nyalo dhi makethre. Mano ka en penetrating injury. To kata mana closed injury can also cause damage inside the eye, depending on the degree mar violence. Kogoye matek gi muya mang'eny, onyalo disorganize structures mag wang' e iye ma kendo kelo sida maduong' kabisa ne neno. Kamano. Wachak kod fuoni mopogore opogore kaka marateng', nyai wang' marateng' ni wawuonde ni oyudo hinyruok. Ang'a timore, lokruok mane madhi bede, kaito chandruok mane madhi bede kotenore kod hinyruogno ma samoro kidieny no mar wang' oyudo? Sama wang'i ohinyore, especially kama rateng' ma wawacho ni cornea no, kapo ni gimoro hinye, achiel kuom ginye biro bedo ni ibiro yudo ka pi wang'i chwer mang'eny. Ok ibi neno maber, kendo there is a lot of pain nikech ni wawacho ni en ga lot of innervation. Ok ibi neno e yo makare. Samoro bende based on the injury, inyalo yudo ni remo chwer e wang'i kanyo, ma waluongo ni eye fima. Eye fima no koro en remo manie kind nyanduru mar wang'i gi iye,
to gi lens marateng'no. Mano to ka ok oyiech, to koyiech tibiro yudo ka cornea is torn, you must have to repair that cornea ka ng'ano nyalo neno kendo. Yes. To basically rem biro bedo mang'eny kabisa, obiro kuot, remo biro neno ka nyalo kata neno ka remo wuok oko e wang'i. Yes, mano is possible. Joma gima thoro bedo kod hinyruok mag wang' onyalo bedo kidieny moro amora, nyalo bedo mechanical kata chemical. Yeah, kidieny moro amora iyudo ka kidienje mag thoro yudo these eye injuries gin jok matiyo places like Jua Kali, in garages. Yes, githoro biro ga lot of injuries like maybe foreign body in the eye mobedo impacted. Samoro yudo ka notiyo gi chuma moro to chuo wang'e, or pliers or screw ochuo wang'e. Koro yudo ka wang'e no ohinyore. Koro gin ging'eny gi injuries moloyo jok manie those sectors, ging'eny gi injuries moloyo these other people. Yes. Mori nyalo pimonwa nyithindo ma bende thoth gi pok ochopo higni 10, higni 15 mantiere ga kod kidieny moro ka mar higni ama tugo thoro bedo mang'eny, to samoro bende ginyalo ga bedo tuke ma gala gala. Gin bende githoro ga bedo kod hinyruoge mag wang' koso? Yes, nyithindo matindo nigo bedo ga kod injuries mag wang'. Nikech seche moko ma gitugo tiyudo ka gitugo ka they are not checked, tiyudo ka ginyalo chuo wengegi gi kede, samoro ringo gore piny. Otugo gi nyithindo tugo kuonde moko ma ok ber ahinya. Koro nyithindo gi gin bende yudo ka injuries mag wang' githoro bedo ga godo kamano. Ma en chandruok manyalo mako ng'ata. Ahinya jogo matiyo e factories, jogo mantiere e sectors kaka mag Jua Kali, gimoro nyalo tuomo wang'i, samoro gin nyithindo ma pod tindo, ginyalo chapni kata ginyalo tugo ma gimuomre ma ang' no kelne gi chandruok. Manyiso ni ma en twak mantiere kod nengo nikech onyalo mako ng'ata sa asaya. Ma imbende siro ni wadhi nyime kod twagni. Yes. Onyalo mako ng'ata kata mane odi nya yudo eye injury. Yeah, ok ochuno ni nyaka ibed mane Jua Kali sector kata workshop kata factory. Yes. Thothne kaka e udi kata kaka e mier, ang'o ma thoro kelo chandruok mag wang' kata hinyruok mag wang', eye injuries ma wawuoyegi? Home iyudo ka most of them wayudo gin ga domestic violence. Lweny mag udi kelo injuries mag wang' mang'eny mwaseyudo. Kendo gin iyudo ka moko nitiere ma jomoko bolo nyaka acids kuom jowetegi. Yes, mago gik mwaseromogo mang'eny. Yeah. Mamano ang' noduoka e kidieny mar ariyo mag hinyruok mag wang' ma en chemical injuries kaka nipimonwa e kidieny mokwongo ni. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wantiere Oasis Doctors Plaza kendo wang'iyo hinyruoge mag wang'. Kaka daktari opimonwa ni ginyalo mako ng'ata kendo ginyalo mako ji duto te kinde duto te ndalo duto te. Ponono ni yudo hinyruok mar wang' en ang'o monego beni timo? Onego beni itemo konye kendi koso onego beni imanyo kony mapiyo piyo kaka dwarore? To kapok wachopo kanyo wabodonjo mane kidieny mar ariyo kod kidieny mar adek, wadwani mondo mwang'iyane kata wachak ng'iyo weche mag chemical injuries. Daktari wachagi kanyo weche mag chemical. Yeah, chemical injuries wan kod kidienje ariyo mag chemical injuries. Wan kod acid to wan kod alkaline. Koro iyudo ni kid gik moko ariyo gi injury marachie mogik kodonje wang'i en alkaline. Koro alkaline ni iyudo ka en gi injury ma very penetrating to the deeper tissues. Odonjo e ringruok mar dhano kabisa moloyo acid. Acid ok donjo ahinya kaka alkaline. Koro momiyo yudo ka ng'ato olo kuomi acid, sometimes yudo ka injury will be not very much extensive ka ng'ama olo kuome, ka ng'ato olo kuomi alkaline. Yes. Koro mago e two categories mag chemical injuries ma waneno ma very common. Chemical, we mean even things like kata fertilizers giri mago fall within the chemical injuries. Amori tiyo puodho to fertilizer donje wang'i kamano. Erokamano ahinya, leronwa maber mokalo. Wantiere kacha kod chemical injuries ma bende daktari opimono ni nyalo bedo alkaline kata nyalo bedo acid. Adwani ang' wadonj matut kendo matin mondo mwang'e ni seche mowacho ni alkaline ma gin gik aina mage ma kodonje wang'i to nyalo kelo ne chandruok. Ka en acid onyalo bedo aina mage manyalo kelo ne chandruok. Kata kamano wacho ni alkaline rachie moingo acid. Ok ang'eyo ni gik moko mwatiyo godo kaka simiti, kaka fertilizer kod weche mago to walwaro kon mane. To ponono ni gidonje wang'i en ang'o monego bed
ni timo. Yenwa wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo kendo wadhi nyime kod chenro ni ka wantiere Oasis Doctors Plaza e chuny boma ma Kisumu. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemane mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Do you keep friendships? My son-in-law. Ineme nyalo konya. Okalo na kawatuan. Kanyo tabere. Kanyo ta inge ji mang'eny. Ne wuog na. Apej iparo ni an. Gi status man tiere ni. Anyaro lower standards na. Mondo bi adak structures moko miluongo ni ot. Tinwa kucho. Yabiro kani mondo yanya. Ni papo wene ngawa. Ni papo wena tabu. Ok nyal konya donge. Ipanwa kegi tich mitiyo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kawuono wantiere Oasis Doctors Plaza kendo gimwang'iyo en hinyruoge mag wang'. Kidieny mokwongo ne wang'iyo kacha kidienje ariyo madongo mag hinyruoge mag wang', mechanical kata chemical. Daktari opimonwa mechanical ni en kidieny mane mar hinyruok. Kaponono ni tuo wang'i kata ng'ato go wang'i kata gimoro hinyo wang'i, mano wanyalo keto ni mechanical. Kato chako mulonwa kidieny mar ariyo mabende no wacho ni en chemical. E kidieny mar ariyo ka bendo chako nyiso ni wantiere kod acidic kod alkaline. Mowacho kata ni alkaline rachie moloyo acidic, to thothne kaka in kachiel kod an jahera mar chenro ni wanyalo ga wacho ni acid donge manyalo bedo ni hinyo ng'ato moingo gigo magin alkaline. To moro daktari kinyalo pimonwa ni kwacho ni acid gik mage mwang'iyo ginang'o gini mwang'iyo kaeto kwadonjo alkaline gi acid koribo pogonwa ni gin gik mage kaka mage manyalo bedo kidienje ariyo gi machiegni kendo. Yes, mokwongo ka awacho ni acid ji ong'eyo na acid ema wang'o ji moloyo. To wan kaka wan jomolony e wang'. Kendo injuries mwaseneno mwasebedo godo. Wang'eyo malong'o ni injuries mag alkaline gi penetrate deeper tissues moloyo acid. Acid ni gimoro ni necrotic infection
iyudo ka awacho ni en gi coagulative necrosis, tiende ni ocoagulate, otemo miyo remo to gi tissues chokore. Koro iyudo ka owang'o superficially. To alkaline tiyudo ko denature proteins gi tissues to penetrate modhi deeper. To acid to mana kaka wacho no en ok odhi. Koro mano ema ji ong'eyo ni acid kowang'i to rach moloyo, but alkaline rachie moloyo acid nikech wang'iyo degree of penetration. Kako donjo ka ng'ato olo acid e wang'i opore ka ng'ato olo alkaline e wang'i. Mar acid biro donjo saidi, mar alkaline biro penetrate saidi moloyo acid. Kamano. Koro miwa ranyisi daktari, kwacho ni gik moko kaka alkaline gin gik moko kamage mondo mi oganda wa ong'e ni kapo nono ni ng'ato oketo gima kama e wang'i kata kodhi e wang'i e yor both to nyalo kelo ni chandruok matut mokalo nikech kaka ipimo ni acid donjo mokalo. Gik ma alkaline ma watiyo ga godo maber kabisa gin gik machalo kaka fertilizers, all sorts of fertilizers mwatiyo go, thothgi gin alkaline. Wan gi cement products mag simiti ma ji thoro tiyo godo mang'eny kabisa e industries, e dala ji tiyo kode mang'eny. Mago gin ma kodonje wang'i to will cause serious damages into the eye. Then iyudo ka nitiere yiende moko be magolo alkaline machalo kaka bondo, ojuok, mago gik ma kowo e wang'i to gin alcoholic in nature. Koro iyudo ka gi cause a lot of damage to the eye. Mago gik ma wan go mang'eny mwang'eyo. Then wan kod detergents bende mopogore opogore mwatiyo godo e udi ma ji thoro bedo go ka luoko. Iyudo ka moko thothgi nitiere, moko nitiere gi acid, moko be nitie man gi alkaline contents e igi. Koro gin to gipogore. Kamano. Imulo kar simiti moparona kata okelo na picha e kamwa bede kane daktari ni thothne oganda wantiere mjengo, thothne oganda wacho gi simiti e mopogore opogore, to iyudo ka samoro jok tiga gi protective gear. Daher mondo mi oganda wa ong'e ni sasa mitiyo gi simiti, itiyo kod fertilizer, samoro intiere puodho yien kaka bondo kata ojuoka, pige go kodonje wang'i to hinyruok dhi bedo mathoth matut mokalo kopogore kod kaka acid nyalo donje wang'o, miyo nyaka irit wengeni e yo makare. Adoni mondo mwang'e ne rem ma samoro acid nyalo kelo kata ma alkaline nyalo kelo. Kaka iwacho acid en acid, alkaline en kaka gik moko kaka simiti kod weche makamago. Rem, degree mar rem thoro chalo nade? Degree mar rem ibiro yudo ni mar acid biro remo kabisa nikech en superficial. To nerves iyudo ka most of them superficial, iyudo ka kaka e face, kase ni ng'ato olo acid e wang'i, iyudo ka nerves gi gin superficial. Koro biro expose nerves. Iyudo ka koro nerves are bare, kuro girami seriously. But alkaline iyudo ka en much deeper. Kuro in terms of alkaline iyudo ka gin gondiyo to ok ng'eny kaka mar acid. Yes. Ini gigi inyalo paro ni samoro alkaline ema bet berbere alkaline ema rach gi wang'. Kaeto seche ma en morach gi wang' tinyalo paro ni samoro en ma koro rem ne ng'eny saidi, kendo kod wacho ni kendo rem ne ok ng'eny ahinya kipimo kod mar acid, nikech acid en ni wacho ni superficial. Superficial bands, superficial bands. To alkaline to donjo penetrating. Ting'eyo ni nerves, nerve endings ni skin gi malo. Koro ing'eyo ni gima ok penetrate iye. O expose nerve endings. May those skin gi oko. Koro rem ng'eny kabisa. To ma penetrate iye, iyudo kodhi o destroy the tissues ma iye. Koro iyudo ka rem ok ng'eny as such. Yes. Wadwani wang'e ne ranyisi ma ka ng'ato neno samoro ne tich, samoro ne kata e puodho kaka wapimo ranyisi mag fertilizer. Ranyisi mage ma kowinjo to nyalo tich ni nyaka bede ni koro hinyruok obede wang' ka. Kane otiye puodho to of course kitiye puodho to gimoro ok nyal donje wang'i ma ok iwinjo. Especially chemicals kaka fertilizer kata acid. Anytime odonje wang'i, ing'eyo ni gino ni chemical ma kama odonje wang'a. Yes, nyaki ng'e kendo iwinj ni gini to irawinjo kodonje wang'a. Ora ineno kodonje wang'i seche mitiyo. Koro seche mineno ka gino donje wang'i, the first thing ma nyaka itim regarding giyud kuma pi nitie mondo iole wang'i kabisa. Iole pi mang'eny kabisa. Obed alkaline, obed acid, pi is the first line of treatment. Yes, kendo bedo pi maler ma ok pi mochido. Maranyisi en ga ibro winjo ni gimoro donje wang'i.
Samoro ka ineno ka pi wang' chwer mang'eny na winjo kidwa mule kidieny mokwongo ni ranyisi machielo nyalo bedo ka pi wang' chwer mang'eny nyalo nyisi ni gimoro rach e wang'. Samoro ka remo wuok kata kineno ka wang'i otho remo nyalo bedo ni gimoro rach e wang'. Koso? Yes, in fact gimoro amora kodonje wang' nikech wawacho ni kama rateng' no ting'o nerves mang'eny. Sasa ma gimoro amora donje wang', the first reaction ibiro neno en ni ibiro golo pi wang' kendo ibiro blink faster than normal. Ibiro neno ki blink, wang'i immediately will start turning red. Koro mago signs ma ibiro neno in the first few minutes ka gimoro donje wang'i kata ka gimoro oe wang'i. Kamano. Seche ma pi wang' wuok kata seche ma wang'i diemre, wenge ni blink, mano temo nyiso wanang'o, wang' temo protect itself. Yes. Wang' temo timo ang'o momiyo pi wang'. Yes, sama pi wang'i wuok, mano is a natural mechanism ma wang' is trying to clean itself or try to get rid of what is there. It's showing you that something is not right. Koro mano is a natural mechanism ma wang' is trying to protect its eyes. Yeah, itself. Yeah. To remo thothne ka wuok to remo ka wuok tiende ni there is leche ma ntiere wang'i go obedo kod injury koro gigolo remo. Koro ibiro yudo kichwer, remo nyalo chwer maybe nyalo neno, nyalo kata nyaka nangani. Yes. Iwacho ga daktari ni wang' en very sensitive kata wang' en ga gimoro ma kapono ni gimoro timo matin to nyalo kuot mayot. To kang'eyo ka kuot bende en achiel kuom ranyisi mag hinyruoge mag wang'. Yes, kuot es achiel kuom ranyisi go nikech wang' kose gimoro osedonje wang'i to gima ibiro neno en ni obiro kuot, obiro lokore makwar, obiro golo pi kaka wasewacho no, then obiro blink mwaluongo ni blepharospasms. Ibiro yudo ka wang'i miyore rapidly than normal. Yes. Kamano. Bende wabedo ga kod cases kata ranyisi ma samoro tutu nyalo wuok e wang' ng'ato daktari? Tutu to biro wuok e wang' ng'ato bang' kosebudho, ok dhi wuok sano. En gima biro wuok bang'e ka koro nitiere infection ma koro secondary infection koro donjo. Ing'e ni kama ohinyore gik moko hero. Koro iyudo ni skin wa kama wantiere kata face ni yudo ka nitiere bacteria mar just there. But if kagidhi e wang'i to kendo koro gi cause infection or imulo wang'i gi lwedo molil. Koro mano to biro timore bang'e, koro biro ka wang'i golo lolo to kendo omakore. Yeah. Mamakruok mar wang' ni en ga tutu ma nyiso en infection mosedonjo tok hinyruok ma bendo kawo kinde matin nikech del nigi bakteria to kute kachiel kod weche ainago oheroga kama hinyruok obede ema ginyuolore ahinya. Gik mang'eny nyalo nyiso ranyisi mag hinyruok mag wang'. Daktari opimonwa kacha ni kineno ka wang'e diemore mang'eny kata kineno kogolo pi wang' mang'eny, mano romo nyisi ni otemo mondo mi oluokre mondo mi ogol chilo mantiere e wang' kanyo. Kopogore kod mano bende wang'i nyalo kuot, kopogore kod mano onyalo golo remo ma ang' no nyisi ni nyaka bede ni hinyruok kata leche moko chot momiyo remo chwer. Remo ni nyalo chwer minene nyaka oko. Kang'eyo ni mano koro en hinyruok mapek ma kata wang' ne nyalo kony koso, kata kamano wabiro ng'iyane bang'e seche ma hinyruok aina no bede gino ma onego bed ni timo. Yudo ka thothne kuoyo kata ne nyithindo tugo to kuoyo odonje wang'. Kuoyo kodonje wang' obiro ga kod irritation mang'eny, ok obi gi kwe kata matin. Samoro nyithindo pokolo mana mang'eny dichiel. Namba achiel ni wacho kacha ni en pi mano e yath. To kuoyo gi bende githoro ga kelo hinyruoge kata chandruoge e wang'. Yeah, kuoyo kodonje wang'i ting'eyo ni konea kama rateng' no en gi layers mopogore opogore. Koro outside nitie layer moro mwaluongo ni epithelium. That epithelial layer iyudo ka othin. To ka koro kuoyo ni e wang'i ting'eyo ni the next reaction ka gimoro donje wang'i, you tend to close it. Sami close wang'i no, the eyeball is rolling inside. Samo roll no, kuoyo no gware. Koro medo cause more injury to the eye. Yes. It's causing more injury to the eye. Kamano. Seche mogware ni odhi ketho lens, odhi ketho that clear outside glass mwaluongo ni cornea. Cornea. Yes. Koro mano nyaka wang'i mwacheki mwathiedhi, make sure ni wathiedhe in a way moko wuog gi scars nikech kowuog gi scars to ok inyal neno kendo. Yes. Seche ma daktari wacho ni kowuok gi scars to kinyal neno kendo, owacho nwa kacha ni kowuok gi mbala, dholo wacho ni en mbala kuom ranyisi ka pien del ong'adore to mbala odhi omake, nyiso ni lokruok nyaka dhi bede. Owacho kacha ni tem matek ine laktar mapiyo piyo mondo kik ochang gi mbala.
thothne ka oganda wago abal iyudo ka samoro thothne ji neno e ibuo pi, samoro pi nitiere kod chlorine mang'eny kod gik makamago. Kang'eyo ni gikaina gi bende nyalo kelo hinyruok mag wang' daktari. Chlorine manie pi swimming pool swimming pool to okel ga injuries as such unless ni ng'ato keto out of proportion. But the chlorine no bende pi nikech otemo protect the eyes from other microbial or microorganisms manyalo yudore e pi kaka fungus, yantie fungal infections ma ji yudo ga ni e swimming pools. Koro mago ka chlorine nitie to prevent that infection. To moketa no the normal proportion no konego hiny wang'. Yes. Namba achiel ne iwachonwa kacha ni gimonego bed ni ng'ato timo ponono ni oyudo hinyruok mar wang' en manyo kama pi nitiere to kik obed abeda pi, obed pi maler. Mano en mana namba achiel mar gigo monego bed ni timo. Kata kamano wabro ng'eyo ni ponono ni ng'ato oyudo hinyruok mar wang' en ang'o gini monego bed notimo gi ang'o gini mok onego bed ni otimo. To thor wach ka en rito wang' nikech wang' kokethore to samoro thiedhi nyalo bedo matek. Samoro bende neno nyalo dhi malal chuth, to kaka iwachonwaga pile chenro ni wito wang' kata bedo mufu en achiel kuom ng'ol ma nengo gi tekie saidi. Ok ang'eyo kisiro wach no koso daktari. Asiro wach no ni wang' en a gift from God. To wang' iyudo dichiel a lifetime. Koro wang' nyaka bed protected nikech once you lose an eye, you cannot recover that eye again. Once the eye is destroyed by injury, okinyal chako yudo wang' mo machielo. Onge medical science mora manyalo kawo wang' manyien masoye kama wang' no okethore michaki nen. But wanyalo mana timo repairs e wang' ma is already there. To kinyal rwako ne ng'ato wang' manyien nigolo wang' kuom ng'ato tiketi dhi chuoyo kendo en kokethore to kethore once and for all. But giminyalo timo mana kama glass ma oko ne mokethore tinyalo timo gimoro ni corneal transplant. Idhi golo cornea from the corneal bank to transplant to nyalo neno. To ka gik ma ni wang' okethore completely to onge ni golo wang' ng'ani isoyo kanyo, ok nyal timore, ok otimore kamano. Ma wang' onego riti kwa kete yo machuok. Wang' onego riti. Kato bende samoro ka ponono ni wito neno kata ka ibedo muofu bro chuno ni nyaka ibed gi ng'ato okang' kokang' mar ngimani ma samoro nyalo bedo matek daktari. Yes, nyalo bedo matek ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, wang' onego riti gi yore duto te. Kapo nono ni nyalo geng'o hinyruok mar wang' to te mondo mi geng'i. Winjo mana kaka daktari owacho ni kapo nono kethore mok nyal lose kendo to kumi biro gol ni wang' machielo onge kaka inyalo timne repair, onge kaka inyalo timne transplant, to kuonde mamoko to samoro inyalo tem kongo kagi kacha, omiyo wenge nyaka wariti. Ponono ni yudo hinyruok mar wang' en ang'o gini monego bed ni timo, en ang'o gini mok onego bed ni timo. Ponono ni idhir laktar. Bende thieth nitiere ne hinyruok mar wang' mapok okethore ahinya, to ka thieth nitiere gin thieth machal nade, to ere kaka wanyalo rito wengewa. Mago gimoko mathoth bire kidieny mar adek, kik idhi mabor kata matin kik isudi. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Teacher Beach kocha kure saa ngweno tieno nyaka saa uchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ne kawada kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka.
the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get Ungamo la Dhambi. We are pleased to report that we have secure stock levels of key ARVs and testing kits with supplies ranging from several months to close to 2 years. Migao mathietho chako chwalo yedhe mag malaria, TB kachiel kod magayo kute magayaki e gwenge mapacho ka. Next week on 18th, we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. Riwruog lakteche KMPDU kachiel kod mar jopuonj kupe to bono dhi ng'anyo juma manyien e wi ng'ikruok mar okumba mar SHA. Doho mamalo dagi reso gavana ma Meru Kawera Mwangaza tok puodho thicho mare e apisi. Penj laktar kokalera mugi TV ngima en mwandu wantiere kwa Dr. Hagai, Oasis, Doctors Plaza, e chuny boma ma Kisumu wang'iyo hinyruoge mag wang'. Kaduoki chien mana matin, wayudo ni wantiere kod kidienje mopogore opogore mag hinyruoge mag wang', wan gi mechanical, wantiere kod chemical. Ka wadhi mechanical opi, monwa gigo duto te manyalo wacho ni ikelo hinyruok mag wang'. Kwa donje chemical ka bendo pi monwa ni gin kidienje ariyo madongo, nyalo bedo acid o nyalo bedo alkaline. Acid rach saidi nikech odonjo alkaline. Alkaline rach saidi nikech odonjo moketh fuoni mang'eny mag wang'. Acid bende ok ber mak mana ni hinyruok ma alkaline kelo to rach saidi moingo mar acid. Wadhi kacha matut bende mwang'eyo kacha kidienje mopogore opogore mag fuoni mag wang' kaka ginyalo kethore. Ma bende daktari onyisowa ni wang' kokethore tok nyal wil ni moro, tiende ni en kaka Nyasaye nomino e kaka en. Nitiere do's and don'ts, gigo monego beni ng'ato timo ponono ni entiere kod hinyruok mar wang'. Ma bende ni wacho ni namba 1 ka gimoro donje wang'i en manyo pi, to ken pi maler mang'eny mondo miluogo do wang'i. Koro wachako gi do's, wachagi gigo monego beni timo, gimoro donje wang'i, gimoro goyo wang'i, gimoro tumo wang'i. Ka gimoro timo wang'i, mokwongo wadwacho ni ka en ni chemical, pi kaka wasewacho. To ka en injury, ni gima motuomo wang'i, tineno ka remo wuok, wa recommend ni inyalo kawo nanga moro maler ma ingo, to imako go wang'i, but kik idiyo, ok wadwa ni di wang'i, iketa kita mayot gi oko, kiringo kidhi manyo konyruok, idhi ringi idhi go hospital, mondo kik iyud gi problems mamoko. To kik interfere gi wang'i ni kolo imanyo gimoro igole iye kanyo kamano. Kapo ni kata iyudo ka nitiere gimoro nochuoyo wang'i kata dobed mana musmal ni itiyo tiyudo kochuo wang'i momoke, kik ipudhe, ringa nyaka daktar mar wang', kik igole kendi kamano. Kar law ka an nikech wadhi mos wapuonjo ogandawa, iwacho ni kik idi tikawo ka nanga moro tium godo. Seche miumi aumani itimang'o, to seche ma idiye cha itimang'o, idhi medo injury, idhi medo hinyruok. Yes, kapo ni manipulate wang', tiende ni kimule, onyalo bedo ni ne en kat maduong', to diye gi pressure biro thicho gik moko mag wang'i ma kalo kaka lens. Samoro ng'ado glass ma oko no,
moyawore. Koro keto pressure mang'eny tibiro yudo ka unyalo thicho lens, inyalo golo other parts of the eye, inyalo prolapse oko. Koro wadwaro ni iketa nanga mo malet, imake mayom gi oko, kiringi manyi laro godo kuma daktar mar wang' nitie mondo iyud konyruok makare. Seche ma walao konyruok, seche ma walao laktar kama laktar nitiere, ng'ato chopo iri, Dr. Hagai entiere kod injury kata hinyruok mar wang'. Thothne timo diagnosis nang'o? Obed chemical, obed mechanical, utimo diagnosis nang'o? The first thing wibiro timo kuom jatuo en ni itimo gimoro ni history taking. History taking ni ibiro temo to make inquiry ni to ang'o motimore, to timore kanye, to ang'o motime. Koro mano from there, kosenyisi to koro it is you, in ibiro neno ni gini en acidic burn, or gini en chemical burn, or gini en penetrating injury, kato ikoro itimo physical examination. Koro ikawo gadgets ma in godo, titimo godo physical examination, kicheko ni to extent ma injury ni chalo nade. Then from there, koro ibi make a decision ni to en gima nyalo tere theater mondo adhi a repair, koso en gima nyalo mana keto yath to chango. Yes. To kiyudo ka most of them iyudo ka gin gi laceration kata mag lead, wabro mana puoyo gi kata after patient to gidok. To ka en penetrating injury, so we may need to admit them, then watimo thorough repair in theater. Seche ma uwacho ni utiyo kod gigo ma untiere godo kata gadgets ma untiere godo, githoro bedo ang'o gini? Kato wang' bende chopo ga kamigo picha, nikech wantiere ga kod pichni kaka mag CT scan, wantiere kod x-rays, wantiere kod mago bende go wang' koso? Mago go wang', but it will depend. Ing'e ni ok onego is subject to a patient to many expensive investigations when the injury is too obvious. Let's say it is just a lead laceration. That is something you can deal with. But if you, there is some test mwanya timo kaka fundoscopy mwangi iye. Mwane, kwa neno kane wachich gi wang' no ni ok nen maber. Wakwongo wakawo visual acuity gi neno kuonde gi kaka koro macha. To wacheko, to waneno ka wang' no ok nen, to waching'iyo nang'o miyo ok onen kaka onego nen. Koro wacheko gi ophthalmoscope, wang'iyo kata slit lamp, wang'iyo ni tang'o manie iye kuchocho manyalo mone neno. To kotamwa neno, kore wanyalo timo MRI, miluongo ni magnetic resonance imaging, wanyalo timo ocular ultrasound, mondo wang'igo ni tang'o marach iye kuno. Koro mago investigation minyalo timo. To bana bang' kisetimo mamoko gi. Kisetimo history taking, kisewuoyo gi jatuo, physical examination, ma inuon kaka laktar ing'iyo, ni wang' ni nyaka bedie ni en ma gima. Tiwacho ni thothne inyalo ng'eng'e kama ting'i neno ni ma en chandruok ma kama. Ka en too obvious injury, ma inena ni mae to en gima kama, to inyalo timo mano, but ka ok ing'eyo the nature of injury, it is good to investigate. Idhi tim mondo, idhi order for investigation ila makwanogo, mondo ing'e ni ka dibed ni nitiere injuries. Moko nyalo bedo ni ineno ka injuries is not, or is obvious, but nitiere underlying injuries. Koro biro chuni ni nyaka investigate in order for some test mondo nyisi ni to what are these, what could be wrong inside. Yes. Underlying thothne thoro bedo ang'o, Dr. Hagai? Inyalo yudo ni kata ka ng'ato goyi ga blow, to karo dislocate lens, or okos gimoro mwaluongo ni vitreous hemorrhage. I bleed inside the vitreous. Samoro mano ok inyal nena king'iyo gi wang'i kama. Koro nyaka ikaw slit lamp machine micheck godo, or ikaw ophthalmoscope micheck go, or ikaw gimwaluongo ni indirect ophthalmoscope ming'i godo, eka biro nyisi ni en gi vitreous injuries. Kamoro kanya winjo kiwacho ni samoro wang' thoro ga bedo ni ok nen. Ok ang'eyo ni injuries mane wawacho gi onyalo bedo chemical, onyalo bedo mechanical, ni mane manyalo miyo wang' ok nen, koso giduto te ka gidhi ahinya to ginyalo miyo wang' ok nen? Mora mora nyalo mono wang' neno, but ibiro yudo ka of course sama wang' kama wang' gi chemical, you will not see. Nikech epithelium kaponi ne ola e wang'i direct, yudo ka epithelial layer mar cornea no bedo destroyed. Koro you may not be see. Koneno mana clouds, they may not see. Samoro be ka en injury ma physical, ma ng'ato go wang'i, goyi gi rungu kata mpira mogo wang'i, to you can bleed inside, but there is no obvious cut outside. Koro ka wang' ing'iyo, to ka ng'ato jatuo imiyo gigi nosom, to ok one anything. Koro tiende ni nitiere gi damage moro iye, kaka koro gimwaluongo ni erythema. Erythema en bleeding inside the eyeball, but it is not coming out. You can't see it from outside. Even the patient can't see it.
all you can see and the patient is not seeing to kidhi check to yudo ka blood nitiere between glass marateng no to gi nyanduru mar wang'i ma iye. Yes. Ok ang'eyo ka ponono ni thieth mag wang' nitiere ka ponono ni pok okethore ahinya nikech chien kacha nyisowa ni ka wang' okethore to gima inyalo time thothne onge. To ka pok okethore ahinya onyalo bedo chemical, onyalo bedo mechanical. Thieth bende nitiere, ka thieth nitiere, thieth thoro chalo kaka magi. Wachak kod mechanical injuries. Koro mechanical injuries kae wabiro ascertain the degree mar injury. Samoro yudo ka wang' ni wan gi perforating eye injury kaka nawacho cha. Yudo ka wang' gimoro chwo wang' mohobore mochako dhi ohobo the other side, more disorganize the internal structures mag wang'. Koro wang' no en wana wang' ma kwatere theater to en wang' ma igolo. We have to remove it nikech yudo ka samoro idhi yudo ka lens osewuok, retina osewuok, koro onge gimodong'. You only have to clean the eye nikech kiweye to di cause infections manyalo dhi up to the brain mami jatuo meningitis. Yes, koro the safest way mondo kik jatuo ni yud meningitis, watimo gimoro ni evisceration. Mano evisceration en golo gik manie wang'go te. Koro gimarachar no kende madong' to wagolo all the contents in the eye kato wakwoyo to wawe kanyo. Koro mano isedi nikech ing'e ni eye communicates with the brain through the msiba moro mwaluongo ni optic nerve. Koro emo communicate go. Koro sama wang'i oyawore gi oko, you are prone to getting infection even up to the brain. Koro mano emomiyo iyudo ka seche mwayudo ka ng'ato nigi open injury, nyaka wathiedhe ka watemo geng'o infections manyalo donjo kuome, manyalo dhi ascend up to the brain. Mano mana achiel kuom ranyisi mag thieth. Koro en thieth, wadoge kidieny machielo, samoro lens kata osudo kata obarore, mago thothne uthiedho nang'o? Samoro en infection mobiro kotenore kod hinyruok manobede to budho ahinya kaka nipimono wacha, mago ithiedho nang'o daktari? Kapo ni lens obedo dislocated, ting'e ni lens kama entiere no kosebedo dislocated to ok inyal duoke, igolo agola lens no. To kiyudo wan ga gimoro ni nitiere capsule moro mo cover lens no at the back. Ka capsule yudo ka pod intact, kisegolo lens no to inyalo rwako ne lens machielo kaka anterior chamber, waketo wawacho ni anterior chamber lens kapo ni capsule no oseyiech. To kapod entie to waketo ni posterior capsule lens to pod onena. Kamano. Wadwa donjo e thieth mag chemical injuries daktari. Niwacho kacha ni first aid en olo pi mang'eny, onyalo bedo acidic kata onyalo bedo alkaline, to en pi. Ng'ato biro iri, ne entiere kod e puodho fertilizer odonje wang'e, ochoko donje wang'e, kod weche makamago. Thieth thoro chalo nade dok? Koro wan be ka jatuo osebiro irwa, the first thing we shall do, wabo dhi continue gi irrigation. Irrigation en olo pi e wang' gi tubes moko mag hospital. Koro wan waolo natural water, wan waolo pi waluongo nyaka kata olo normal saline, mwabiro thoro tiyo godo ahinya mondo waluok all the debris, waluok foreign bodies manyalo bet kata ka ne ni crash injuries moro, watemo luoko maler. Mano miyo wabet thuolo mar timo proper examination mondo wang'e ni to what is the extent of the injury. Yes, kamano. Kato kuseluoko? Kwaseluoko wang' ni maler, koro ka en gima oyiech, to watere theater for stitching. We can stitch that black part. Mano iluongo ni corneal dislocated. We move that lens out and then put artificial lens inside. That one will help the patient to see. That one will depend. Retina is okay. Check retina is okay. Vitreous is okay. And mana lens kende manobedo dislocated. Okay, magote retina is not okay. Vitreous is not okay. Lenses, you cannot do anything. You only have to eviscerate that eye. Come on. Seche mo setimne ng'ato thieth kaka kuocho mar wang' mar retina kaka ni wacho onego bed ni ng'ato rito wang' mothiedhi nang'o, to onego bed ni wang' kaw thuolo marom nade mondo ochang maber? Kapo ni wakwayo ni wang'i, let's say ni hinyori, wadwaro ni mondo ibed gi kinindo on the opposite side. Koma ne ok ohinyore ni mwadwa ni nind godo. To wang'i ni wabedo patched. Wabiro patch that eye kwaseketo yedhe moko e wang'i kanyo. Koro wang'i no ok wadwar ni mondo imule. Koro sama in hospital to we will be doing it on our own.
but kisedhi dala to koro iele mana sama iketo yath tidogi ume. In most cases ibiro yudo ni ka jatuo dhi dala to wayuodhi by the time makoro dhi to wasigolo that patch. Koro you only use the medicine, you instill the medicine kaka wandiko ni niketo kamano. Gengo ber moloyo thiedho joluo wanogo ngero kamano Dr. Hagai. Wang'iye kaka wanyalo gengo wengewa mondo mi kik wabed kod hinyruoge gi manyalo miyo samoro miyo ng'ato wito wang'i makoro bed kod ng'ol maningone teki mogikne. Gengo ber maloyo thiedho. Koro mano advice manyalo chiwo, especially kuonde ma injuries ng'enye kaka industrial areas, kuonde machalo garage, kata jok matiyo e samba kaloso puothegi. Onego irwak eye protective gear makonyi sami spray fertilizer, nyaka iti gi protective gears. Sama itimo tije mar high risk manyalo kaka jok matimo welding, jok mago chumbe garage, you must use your protective gear to protect your eyes from injuries. Yes. Kaeto bende kiki expose yourself, ipuonj nyithindo kaka ginyalo rito wengegi mondo mi wageng' wenge wakapo nono ni in jagono ma ja welding, mano to kang'eyo ka en kare to nitiere gik moko ma ja welding onego bed ni rwak mago protective gears ma daktari wachogo mondo mi kik gik moko donj e wang'i. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Hagai, inyalo yudi Oasis Doctors Plaza, koso inyalo yudi Oasis Doctors Plaza ka ibiro yuda. To puonjo bende puonjo Usima University. To kaeri ibiro yuda most of the time. To Russia be yuda. Moko yuda Russia. Suro kamidwa yuda kamoro amora. Ero kamano. Ibo miwa namba koso manya kuonde miwachogo. Abiro miwa namba daktari. Yes. Namba mara en 0722 847 202. Kamano. Inyalo nuoyo? 0722 847 202. Erokamano nya daktari, aduoko erokamano makende kuom yie mondo mwago mbaka kuom yawnwa dhot mondo mwadonja Oasis Doctors Plaza ka mondo mwapuonjre mang'eny kotenore kod hinyruoge mag wang'. Ne in jahera mar chenro ni aduoko ni erokamano makende ne tim maduong' momiyo chenro ni obedo kako bedo. Aduoko ni erokamano makende. Wantiere kod jogo picha, wantiere kod jodwol, wantiere kod director wa Philip Ochieng Wood Migori, wantiere kod producer wa Papecho Koth Nyameja. Kachiel kod in jahera mar chenro ni kik wiwil ni wang'i ine manyakiriti nikech onge kaka ibro miyi machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.